Kurom gajwang nyinga Lydia wachogi mago mag siasa Jatend piny Kenya William Ruto kuripoti mayango maro hand mauta e kind sirikal ma Kenya gi piny ma Saudi Arabia ntiere kod mibadhi. Ruto wacho ma kane ochopo e lamo mane obagi e kaunti ma Bomet, kama bende wacho ni winjruok ma kamano osekelo resruok ne Kenya kendo biro dongo chumi ma pacho ka. Jachung weche marwa Ken Muga chakonwa weche manyien gi ripod no heyo machal kod ma. Jatend piny William Ruto ne oriwore gi jopiny e kaunti ma Bomet e lamo mar kanyakla kama wacho hala mar mauta e kind Kenya kod piny Saudi Arabia nomakie mach. Ruto wacho ni ong'eyo kuma otere piny Kenya kendo onge mibadhi e ohand mauta madhi nyime. Mimi naendesha serikali yenye iko na uwazi. Hizo contracts zote they are available, ziko bunge tayari. Wacheni kutuadaa ati mnataka tuwapatie contracts. Contracts iko public. There is no secret contract anywhere. Ruto ne oloso banquet mar Azimio la Umoja golo ywak nitiere mibadhi wi orak mayande ne ochiw ne kembe mag omo mauta kakele pachoka. Badala ya kutuambia we must prove that it is a scam, let them prove to us that it is a scam. The stakeholders in the petroleum product industry themselves have confirmed that what we have done is the best for Kenya, is the best for every citizen, and is the best for all the stakeholders. Jatend Kenya bende wacho ni winjruok gi Saudi Arabia osekelo resruok ne Kenya yore mathoth koruoko daka tego siling mar Kenya. Tumefanya MOU ya kuhakikisha ya kwamba tunaweza kupata kununua mafuta, kampuni zetu ziweze kununua kwa pesa ya Kenya badala ya kutafuta madola. Today, all oil companies, oil marketing companies in Kenya, they buy fuel, they buy petroleum products in Kenya shillings. Yakineno, jatend migawo mar teko Davis Chirchir na oyudore kama tek bang' jopiny rogo ne kendo miyo chungo twak mare oiu kata kapok ne oloso gino manenore ka gima ote ma jopiny ne nigodo e wi midhiero ma okwako sekta mar teko e thurka. Jatend piny William Ruto ne odokne kaka jatelo maber. Mumesema kwa mfano hapa Bomet mambo ya stima. Na mimi naona mnapigia kelele waziri wangu Davis. Mnasema hajawapanga na stima. Wacha niwaambie story. Witwak madhi nyime e kind sirikal kod Azimio. Kweth Kenya Kwanza bende koro sani owacho ni kaponi wach chenro mar gero udi manengo gi yot owito oko e ripot ma idhi gol kod komiti ma oyiedhi ma osebedo katayo twak to gibiyie kod ripodno. Giloso bang' Azimio bende buogo kuno ripodno ka okonywandi e wach pek mar ngima. Let me announce to the country from straight here in Bomet, the same way they are telling us that they are deal breakers. Hata hii yetu kwa mambo ya housing levy, that one is a deal breaker. Mimi siwezi kubali. Mtu yoyote ambaye ata insist kwamba ati lazima tutoe housing levy, bas mkutano ya mazungumzo itaisha, mtu warudi kwa barabara afanye ile ambaye alikuwa anataka. What Aaron is saying is very disconcerting. No matter what you negotiate, please, Your Excellency, do not deviate from the plan. Stick to the plan. Stick to the agenda. It is bearing fruit. Jatend piny mabende igeno ni dhi e limbe mare ma piny Jerman odhiyo makawuono ne omedo dok ne wuodhe mage ma pinje maoko ka wacho ni gin mago makelo ne Kenya ber lilo. Ken Muga, Ramogi TV. Kurom gajwang